kamano weche makamagi ka koro political activism jogo makoro dwaro dhi e pinyno ma Tanzania koro ithiro gi mar mondo kik gidonj kono nyalo bedo ni nitiere kaka seche moko bende ochocho wechego mag freedom of speech kata ratiro ma ng'ato nitiere godo mar loso ahinya nyaka e riwruok pinje mag Afrika. King'iyo piny mar Afrika mangima ibo yudo ka sani dhokno miwacho gi oganda mathoth dhok achiel miwacho gi oganda mathoth en Kiswahili. Iwache gi maloyo dhano milion 300. And ibo yudo ka sani ipuonjo Kiswahili e pinje machalo kaka Nigeria, South Africa. Manyiso ni chal ka gima Africa move towards wacho Kiswahili as a common language. Apani gi sani mondo mi wago luoro mang'eny kind ogandawa ma e pinje mag Afrika ma ugwe ka. Gima nyaka wachak go en gik ma very simple. Wanya bedo gi curriculum adiwa achiel. Kata kok wanya bedo gi curriculum mag subjects te to wawach ni Kiswahili gi English to wabedo gi curriculum adi achiel ma enemi puonje Kenya, ipuonje Uganda, ipuonje Tanzania, ipuonje Rwanda, Burundi, DRC, Somalia, bro kelo yot e kind ogandawa. And kwa setimo mano nyalo bedo mayot mondo mi pinje mamoko ma e Africa bo pick on that curriculum. To kotudore kod gigo matimoregi kaluwore ni koro itich akena wach ni jo Kenya emichich godo nikech jo Kenya kadhi e pinyno mar Tanzania gine ma itich kodgi bedi no ka lekno nyalo chopo kare adi wana chich kuonde te adi magenda ni amok wanyawach en wadro wana chich ja Kenya is too aggressive. Pero ni jo Kenya ong'eyo ratiro margi kendo migi thuolo makati omiyo thuolo mathoth mar loso e Afrika ka dang' wach ni Afrika mangima gimono ma Nyasaye osebede e pinje mag Afrika mopogore opogore. Afrika ka emibo yudo kata ng'amo e skul gie form 4 kata class 8 bro nyisi ni katiba wacho kama manyiso ni either osewinjo ka gini bedo discussed kata owuon ose interact go media ma Kenya osepuonje activists kod civil societies bosepuonjogi gima chik wacho omiyo ja Kenya ong'e ratiche. Emomiyo kawuono ng'ato nyalo loso ne ker kako hero, ng'ato loso ne governor kako nikech ong'e ratiche. Kumibotere be onge court betine kaka idhi wacho ok adwa lawyer anya represent myself nikech oseng'eyo chik mong'e ratiche. Nitiere luoro mamako joma ng'eny ok mana East Africa ka kende Afrika mangima kumakore gi jo Kenya to kien gima rach en gima ber nikech aggressiveness marwano e diplomacia it's a soft power tool mwatiyogo in Africa. Sani Kenya bedo discussed nearly in the entire continent. Nango nikech jomoko 3-4 modhi Tanzania gimotimore notimore. It's a good thing. That is a soft power kind of diplomacy more practice. Okay, en gima rach though en gi side effects mage ma side effect number 1 en ni onyakelo restrained relationship. Tudruok ma kindwa gi pinje ma Afrika ma ugwe nyabedo ni nitiere kaka jor kod kuot bedie moko winjoro bedie mondo me wawuoth kanyakla. Koro magi gik manyabede but diplomatically in a very good thing for Kenya nikech jogi market Kenya freely. Yes, every action nigi positive gi negative side mar. Yes, tekinde makoro ji market Kenya freely odede